To wang'e gik mosetimore. Chuny ma jowadala osebedogo en chuny ma otegno ahinya nikech en chuny mong'iyo kaka chike nitie kendo chuny mong'iyo kaka kwe nya bedo e piny Kenya. Omiyo adwa mana jo onagi erokamano kuom donjo e wach mar election ma higani ma gidhi ma gigo ombulu ma gikumwa gikeno. To kaluwore kaka ipenjo wach ma kiny, gima duong' ma kiny chakore kapok wago ombulu en ni kiny itimo gimiluongo ni confirmation ni jopiny nomiyowa teko mondo wadhi watinegi. Koro kiny wachamo muma. Chamo muma no endo nyiso ni koro japiny manomiyowa gima katiba wacho ni delegation of their sovereignty. Tiende ni chik gi teko duto te mag piny kaendi nie lwet japiny, gimiyowa thuolo endo mondo watinegi. Omiyo kiny wachamo muma maduong' moloyo wadogo ne japiny nikech wadogo ne japiny kamano kuom miyowa thuolo no. To mana kaka iwacho no endo, wan gi gimiluongo ni house business kata weche go eko ma kiny bedo agenda ma kiny. En mana wach achiel kende. En ni udi ariyo mag ot mamalo ni endi od bura gi kiny ne yier speaker to kiny ne yier deputy speaker. Koro mano e gima kiny watim. To wan kaka jo Azimio Coalition wan gi ilo kabisa kendo wan gi nyadhi moromo mi wategno moromo kendo kiny nwayud speaker ma magwa. Un gadieri ni ubiro yudo speaker ma maru.